seche moko kata tero e pinje maoko ma uloso mwandu e pacho kae to tere pinje maoko. Wantiere kod gino ma iluongo ni Export Investment Promotion Levy ma wang'e ni kinde mathoth e pacho kae obede kind atamalo 10 kod atamalo 17.5. Nyaka sani kwang'iye bende osebedo ka ukelo ber e sekta no mar loso mwandu e pacho kae koso osebedo ka ohinyo sekta no mar loso mwandu e pacho kae. CPA Victor. Erokamano ahinya. Levy ne and intended mar promoting the exportation. Mar golo mwandu e pacho ka kitere pinje maoko. Mar golo mwandu e pacho ka kitere pinje maoko. Ting'e ni the ultimate goal iparo ni ka wa promote the exportation sector ne wanyalo an gimoro iluongo ni foreign income. Wanyalo yudo pesa maoko and ni mano nyalo konyo e balance of payment. Gima rach kode en waneno ni kokete atamalo mamalo kaka ene atamalo 17 to miyo cost bar production bedo malo, miyo cost associated gi manufacturing dhi malo. Koro onyalo bedo gi mixed signals. Onyalo create tije to kendo onyalo inja the economy. Kikete malo ahinya ji biro neno ni pesa ma sirikal dwaro from kembe gi ni malo. To so far king'iye kod angolo mari kaka jalony weche mag uchumi wanyalo wacho ni en malo e atamalo 17.5. Osebedo kohinyo uchumi koso osebedo ka okonyo e bero. Based on the results mwaneno nikech manufacturing sector ni waneno no winjo bed ni dhi malo. To amano bed introduce waneno makodok piny. Koro ng'iso ni ber ne ok nen malong'o ahinya. Kamano. CPA Evans in bende mana penjo CPA Victor kae weche go mag export